Weke. Ngene ka winjo mulo. Ineno stories mag chongi. Ema gimiyo waga daily ka. Nine wawacho ni pot duogo, oseduogo. Wawacho ni akene judges, wandiko. Wawacho ni japuonj, watimo. Ing'eyo. Gimana mapok watimo? Tera mos. Wachacha gima pok watimo. Adwa ni atera mos mondo you understand. Omulo, ing'iswa ni akani o sani wa subsidize production, wamiyo ji inputs. Ing'eyo bati. Yes. One problem Kenya waka. Number one, kiwacho ni subsidize production. To the output becomes expensive nikech the cost of fuel. Wase ngiso jogi. Wase paro negi ogidwa winjo. Number two, ka jogi no donjo, dollar ne 120. Sani dollar en 156, 157, depending ni kama idhi yude. Sani kata gowi mane wawene gicha. Nikech gowi ne okawo gi dollar. Gowi king'iyo, gowi mane wasign, king'iyo gi dollar masani. Gowi no osedhi threefold ahead kaka ginene. Jogi ing'eyo akia ni gidak Kenya koso gidak kanye. Nikech kata mogo mowacho ni mawa 145 ni. Ini senene. Ana kata nyocha na ndala adhi manyo moge duka. Mok gini igole kanye. Ing'eyo sani Kenya kama wantie wan kama tek. Bech sukari ni malo. Bech chumvi ni malo. Bech kibirit ni malo. Okay. Taxing, mawa tax yo piny. Emomiyo nyocha neno kata jok manegi medo ginenegi judges nyocha wacho ni gi tax mar ginecha is unconstitutional because and discriminatory. Ji hinyre to gin gidonjo mna mfuko jo piny. Okay. Weke nitiri chieng' moro ka anyalo lieko jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne ogluongo paro mar japiny moro amora manigi pache maliw kaka inyalo res ochumi mar piny Kenya. Ni mondo mi wuog oko ni sirkal ni mayo mana paro ni nyalo reso. Dipo ni sirkal go bade ni wach mar ochumi ni to inye ok nyala. Ang'o matimore ka? Otame. Adieri to ber. Kata nyocha ineno ka David Ndi ma en advisor mar sirkal e wach uchumi. Owacho ni oano ka biriambo ne jopiny. Jogi gini otamogi. To otamogi nikech ok gidwa winjo. Number one, mondi kon jopiny. Negi wacho ni nyaka wa increase tax base. Tax base en niya wang'iyo jo machulo usuru. Yes. Gin $1 million. Wadwa med gi bed $4 million mondo usuru bed mathin, but omed jo machulo usuru. Gin gidonja ni jamsara cha ema gidich go. Ng'ama tiyo cha ema gidich go. Sani the biggest export mawan go wan kaka Kenya. The biggest market mawan go en Uganda. Wauso negi mafuta. Wausonegi anything mobiro. Uganda is our biggest market. One gi Uganda, one gi South Sudan, one gi Rwanda, one gi Burundi. Part of Burundi. Part of DRC. Part of DRC. Sani kaka wuyo kodi bati. One gi problem. Ina no G2G ni. Onge gimi do G2G. Mane gi loso cartel ma companies adek. Bek won company go kidwa ngisi manya. Wangegi. There is nothing like G2G. G2G now where the time where wo. Abi tie ko to idi wachumari. Onge gi miliongo ni G2G. Yes. G2G manegi kelo ni osengisi ni me agreements. Adarani jo Kenya onge. G2G ni ngama no sign ene G mane to G mane. Pokwanene. Ngama no sign gini wakia. Kingiyo companies adeko the man you wongi wangegi. Sani Uganda icha oseweba. Giwacho ni G2G mukelo ni mano cartel conmanship, state capture, manegi wacho ni gidhi tieko ema Loso. Sani Uganda owacho ni gidhi deal kodwa. Okay. Gidhi deal gi ilungo nade Tanzania. To yeni ka Uganda oyudo cheap goods. Mano means ni South Sudan wanyakoso. It means ni Rwanda be wanyakoso. We will be competing. What they compete gi Uganda. Uso mafuta gigi mogo gite. Okay. Koro kain the biggest market mawanago. Use yuaru kodegi, ukelo cartel, uchajogi gine pesa mang'eny, sani echakoro be udwa Kenya Pipeline Company, udwa miyo, idwa use. Idwa use mondo kendo, mondo pump petrol from Guinea to Busia. Diwe do pesa di. Yani jogi. I wonder. Koro sani gise inyowa, gimaya wa pesa, gimiyudo, imai. Gimiyudo, idei. Gimiyudo, echanyocha ineno kata mama morobe omai 17 million.
sani koro giwacho ni wasedili giwa bwana inchi koro giuso kila kitu mamanago giuso KICC giuso KPC giuso ing'eyo ing'eni economics opogore